Penjo mopogore opogore openji ni to gin mokwongo en tire kanyo ni ere kaka Kenya nyalo wuok e third world country to first world country. Gin gik mage ma onego watim? Gigo ne wasewacho gi ka kaluwore gi weche mantiere e lek mar ker mar Kenya. Wan gi gigo mokwongo, wan gi chenjo ngima mar jopiny. Mano bro golowa e third world to first world. Mar ariyo, wan gi loso education system for mar jogo duto te mantie Kenya. Wan gi gero siptende ma ji duto mantie Kenya, ng'ata kumoro mora ma entiere onyalo yudo thieth e yo mayot maonge pek mora mora. Wan gi gero kembe mopogore opogore e piny Kenya te, ok mana e bombe. Nikech gima kendo wadhi e makosa kwang'iyo penjo no, jogo mantiere e gwenge ginto onego timnegi ang'o? Nikech gin be gin part of first world. Ok ni iwuok Soba korwa kucho e Nyadenda village, ibiro tiyo Nairobi. Iwuok idhi Kisumo, idhi Mombasa. Te Suba uka, kate gwengwa Nyadenda ka. Ere kako negembo bed part of the third world, ma dawa mantiere kor gweng kacha enjoy benefits gi. An madhi school ni ane gweng ka, tadake gweng tachalo ng'ano modak Nairobi. Gigo mayudore Nairobi ayudo dala ka. To magi gik ma kawachako timo, achiel kuom gin pur. Kech ok inya puro Nairobi e town. Nyaki pur mana kacha, tie gigo ma ji puro oduma, pamba, sunflower. Mago